gima samoro en point manyalo konyo ganda kata ka koro ji wuoye to kiwacha wacha samoro bende gimoro kiti gi thuolo marach kiti gi thuolo marach mar bedo samoro ginga mane in godo gi ng'ato wachie gimoro ma samoro nyalo konyo piny to kan ntiere mabiro dhi e report bende jatenda ntiere jok mandiko weche gite nyarawela ginene kanyo gibiro kawo pach jogi te mondo gitim nade mondo mi wang'i ni tinyalo ber arita e yo machalo nade mondo weche mag arita mosiko walose kaka wanene kaegi umbe koro un gi thuolo okurit mane nyakwa wachie kaka wanene ka imbe koro in gi thuolo koro wachie uru ne waziri kaka waja wacho cha ni wanto mai kama gini hinyo wagodo wambe wabiro timo karwa erokamano nyaken wach mari mogik wach mogik en mana ma kama iwinjo kana oteneno an ben ne kwan kwayona nikech arita en gima ber kod ngima oganda koro nyaka jopiny chiwre mondo mi gineni gino kowegi oko ka in ruoth ka in obila ka in OCS gima chande gweng'no mae sama koro nyalo wache koro en mana thuolo ma nyaka to wakawe ting' to mopogore gi mano pod wago mos ne familia mar Dalmas Otieno ang'eni ikruok dhi nyime ne chenro mag ik to ne wawinjo ka ji oseloso ni koko kik bedie kaparo ni nitie ng'ama nosewacho ni koko biro bedie koro aparo ni josiasa bende kik chak mana elo dhoji kata chak elo dho lweny ka lweny to onge ang'eni biro ik Dalmas e yor kwe nikech en ng'ama ne wuoyi mane ochung' motegno ahinya korka weche mag ratiro to kod neno ni gik moko time yor achana. Erokamano. Senior, wach mari mogik. Uneno ko kot ji Siaya ji ywak gima lit kabisa to onge aneno ka jo lweny Kenya Defence Forces bende olando tije tang'eni mae sama jochumbu koro dwa wuokie midwa orne ji messages tidwa gone ji simu gidwa keyo kikonegi ni an gi nafasa